Miche gi miche mag jodongo mosewito joutegi e gwenge abich mayudore e kaunti ma Bomet ochwalo kwayo margi ne sirikal mondo oket okenge mag bero ngimagi. E romo makende e kindgi kod apisa mag sirikal kod riwruoge machiwo kony ne chuo liete, giyango ni dhier, tiyo kod yedhe mamero ji e kind mamoko e pek ma gikale bang' wito joutegi, mana kaka Elizabeth Ajode leronwa. Tich adek e alap ma Bomet Township, magi gin jodongo maonge joutegi mane oyie luong mar ruoth ma alworano kaachiel kod riwruok marango kendo bero ngima mar jodongo maonge joutegi kokalo kuom hocho kod jiwogi. Bibi sio lazima ukuwe mzee. Ei jogo mane ochopo ka duto onge joutegi. Jal ma hike ng'eny moloyo en jahigni 98, kama hike tin mogik nigi higni 32. Gichokore ka giwuok e gwenge ma Kapsimotwa, Kapsimbiti, Chembukarina, Motigi kod Silibwet. Mitei Rono ma jahigni 89 lero kaka osebet kod pek nyaka ne jaode tho. Unajua mama ambaye umekaa naye kwa muda, umeelewana na kila mmoja amezoea mwingine. Sasa mmoja aende, zaidi ni wanaume na kwa shida. Sisi ya wa Principal Secretary Dr. Raymond Omolo kwa kutuletea hii program ya wajane, wale wazee ambao wamepoteza bibi zao, ambao kwa muda mwingi wamekuwa wameachwa nyuma. So utapata hao wazee wanapitia changamoto mingi baada ya kupoteza mabibi zao. Unapata wengine wanachingiza kwa mambo ya ulevi. According to WHO guidelines, your blood pressure. Atamalo prochiko mag jogo ma ochopo ka lero kaka gisebedo kod tuoche ma opogore kaluwore kod kaka ojwang' gi e gwenge. We've spoken a lot and we have tried to understand the challenges they are going through, from drug abuse, drug and substance abuse, health issues. Some are, sickling, oral and personal hygiene. Some have also not registered on government platforms. They don't have the modern phones to do it. Some are sick. Wazee tumeshukuru hii kampuni ya Widows kwa sababu emetembelea kwa kusikia malio ya wazee. Katabed ni gine okang' mapek mar ngima margi, thothgi ni kod geno mar chako riwruok makedo ne chuo mosewito joutegi e neno ni gikelo lokruok e alwora margi. Chika kio, uko aje? Elizabeth Ajode, Ramogi TV.